weche mag tudruok e yo makare. Wadong mana gi dakika matin to bobedo ka watieko. Bishop Ogonyo Ngede, in bendi winjo moko kuom ote ma joneno magwa chwalo ka moko koro wacho ni ang'o miyo josiasa dhi mana e kanisni madongo to kanisni matindo ma seche moko adiera gin omenda ma kata ka en $1 million to nyalo konyo mar mondo mi gigerre maduong', to aneno ka josiasa gi ok dhiye. Kaachiel koda ere gima unyalo timo, mana penjo ma bende Clinton Bobo penjo kanyo ni be ber mondo wene josiasa mondo go siasa e wi altar. Bishop Ogonyo Ngede. Joyce Nyathewa puoya ahinya kuom penjo machalo kamano. Ting'e gima timore. Ka jasiasa ng'ato dhi jasiasa modhi owuoyo kode to giwinjore ok odhi kama pok oluonge. Tek ahinya ma jasiasa dhi e kanisa moro yote kapok japasta makanye moluonge. Mak mana ka japasta oluonge e kodhi. Koro ka kanisa matindo ginyalo gimbe gi yaw chungi mondo ka kanisa matindo bende odhi irgi. To gidhi mondo gidhi e kanisnigi. Gima ok ayiego en mana ni sama ng'ato nie kanisa koro ko yaw ne politik no dhago gi wadgi. Kata ni opponent mare kata ng'at maliro kode koro chako yanyo. Mane kama ok onego timre e kanisa mar Nyasaye kata matin. Gima en go plan ma en go kodoro gimoro mondo Nyasaye time kata gimoro mondo kuom Nyasaye ok otame nyiso ni jowadwa an man kane adwa chung ku ulamna mondo amide abia yud gini nikech lero nikech Nyasaye mathego gi kura en gino ndike muma ni nyalo goye to kogoye to koro kura ema yiero ne ng'ama kama ema jopiny ojiego ma nyathi dhigo to kotame lakini chung nyim kanisa mar Nyasaye ni ng'at ma kama chalo kama ng'ama dwa pim koda ni chal kama ane maber malongo machalo kama mane moko nego time kanisa mane time e campaign e field mar campaign kuma yiene ji kucho to ke kar lamo Nyasaye. Adwa ni asoma ne moko ma bende joneno magwa